Ma and Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Luo kitwa gitimbewa joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomi wakelo ni kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakam chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodo gikanyisi wanito ang'oge magisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigom timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo. Ma and Duond Onagi. Mana kamano nyakoro mgajwang kamora mora mitira ko thulma kende marwoke chenro ma Chuny Onagi TV adundo jaluo kama kwongo togoro kamano maduong' ahinya ne obongo nyakalaga nyasach polo gi piny kuom wakini machal koda kamande mondo chokorum kogo mbaka telo mabende wakelo kacha chenro mopogore opogore kachiel kod jotelo mopogore opogore mana mawuok Kaluo nyakoro mgajwang mawuok kacha gwenge mopogore opogore kana ma counties ma Kaluo kaka Homa Bay, Migori, Siaya kachiel kod Kisumu nyakoro mgajwang kendo kogo mbaka kinyiso ni to chalo nade chutho te pauno ma siasa odichieng' ma kawuono chieng' tich ariyo tarik 16 dwe mar auchiel higa 2016 kande kachiel kod moluora Vitalis Odeyo mochung' ne kacha wechego mag konyo mon ruodhi kata man mon lit nyakoro mgajwang kendo bende en achiel kuom jodito go mag chama no ma UDA bade no ma Nyanza odago kod mbaka to nyiso ni to gesani to wechego mochung' ne kachiel kod yiero no mar ker mar higa 2017 chalo nyakoro mgajwang nyiso ni to wan kaka oganda Luo
chalo nade mi wan kande kode kwandogo mbaka kunyiso ni to piny chalo ne Korongo Jwang ma en mbaka man thuolo mbaka kaka wago mar George Korongo Jwang kaneno ni to wan kaka joluo lemo mane kata mana ber mane ma bende wanyalo yudo e sirikal kete mane chuny Nagi TV kama ta cheno ni enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 luwo Facebook pages mogo chuny Nagi TV TikTok chuny Onagi TV YouTube page maro chuny Onagi TV wachako cheno ni eno machalo koda kamandie machiegni iluongo ni mwashe sani ngene ni mwashe mewa Peter Lis Odeyo sani oluongo ni moluor ichiwo nade chiemo maber Steve erokamano ahinya mokwongo mor kabisa kuom kendo chopo ka osebudho osekawo ndalo matin timbe gi aneno ka igoyo World Cup kande okidhi akona ka imor World Cup dhi maber gi jo Afrika tim mane mamuri moseka mane mano kadhi maber Africa I think Egypt nogocha maber kabisa, Ivory Coast nogocha maber, Morocco and Cape Verde ne otugo maber, no surprise nyoro. Prediction mari neno ni ng'ama nyalo kawo okombe ma igani? Adwaro mondo obi Africa. Koro any African team, I'll be happy. Ben Africa nyakawe? Yeah, it is very possible. It is very possible nikech okeneka Morocco no hold I think the best. Mana Kamany Korongo Jwang hawa kiti mane chino machalo koda Kamany Korongo Jwang mondo med luwo Facebook pages magwan kande kachel ko lungo ne Peter Lis Odeyo wadago kode mbaka kodhi nyiso ni to sani ikruok mane mabende gin godo chutho to ne chenrono mar Mon Liete nya Korongo Jwang aneno ka bende sani ji oseketo bet mopogore opogore ise bet Okay, inga beta yenye era mpira. Yeah. Bet ni chando jowa? Oken vice mabera yenye nikech oinyo ji. Oinyo ji nikech ji mang'eny bedo addicted to wito pesa mang'eny. Yeah. Koro oken gi bada air chwalo kata support mondo ji otim ahinya. Yeah. One time samoro ng'ato be yudo pesa matin but kober ahinya. Koro kik ing'iye, kik ng'ato kete ng'iye. Sana nitie moro kama winyo ni tugo kien luongo ni Aviator. Winyo yawuoyi kabisa. Yawuoyi dho ndege. Something ma onego giwewe kabisa. It's not good at all. Kwa dhi gi sani to chenro mar Mon Liete sani ochopo gi kanye. Ne wago mbaka ndalo mokalo kacha no ka ibaye gwenge mopogore gi Nyanza. Chenro mar Mon Liete to Nyasaye osetelonwa ko ne jatendwa Dr. Raymond Omolo, ne team leader wa Victor Yugi gisetayowa maber kabisa. Wasewuotho nyocha last weekend cha wan Ukambani ne wantie Mbooni constituency. Ne waromo kendo watwak maber gi Mon Liete moingo malawo 2,000 mwawuoyo kodgi maber ma PS marwa Dr. Raymond Omolo temo kako temoga pile, temo duoko geno ne Mon Liete go support gi kendo through financial support through that manya konyo gi issues mag table banking activities in grube gi go eko. Yeah. Naneno ka akale mbui mari taneno ka demo koma ok onyalo kaka ne gigoro kamano kuom gino magiyudo. Nitie demo koma samoro chiemo no ber ne gimoingo kata gimoro amora keni bende un gi program kech kinno maneno kaka Facebook page mari ne gin demo koma ne kana giyudo moko moto alam mochwo kacha motegno tende ni gi miss kata migago. Yeah, through the support mar Dr. Raymond Omolo gi jatendwa mar program Victor Yugi de nitiere mine mang'eny ma samoro cannot even get an opportunity magiwuothi magichop kuma wantiere, and even in the society kaindi yudo ka samoro gibedo ga neglected, samoro gibedo forgotten. Nomiyo ne wachako kendo program moro matin
through the support mar PS Raymond Omolo gi jatendwa mar program Victor, wawuotho door to door, at least wa identify mine madongo ma samoro be nigi ng'ol, samoro ok nyal bedo gi teko mar mondo mi owuothi machop samoro kama warome kod ji. To we came out to notice ni gikale changamoto mang'eny mine madongo gi. Iyudo ka samoro gima de gicham onge. This is something we have witnessed. Iyudo ka there's a widow ma samoro even takes 2 days, ochiemo kata once in 2 days. That's something we have witnessed, or 3 days. Koro, through the support matin mantiere no, wa organize to wang'iyo ka kwase identify gi, to wawuotho irgi, to walemogi, to wago kodgi mbaka, to wamiyogi matin mantiere, wakonyogi kendo gi beddings, gik moko. Nitie miyo moro ni Kasagam, Nyalenda Dago, ne odare. She's nearly 80 years old. And mtoka be nose tuome, mtoka Shakel no tuomo tiende. And some years back, mano be is something ma chande nyaka kawuono. Dayo ni noriembi ma nyaka Eric Omondi nodhi ire. Eric Omondi the comedian nodhi ire kanyo, ma owacho ni dhi konye mondo oger ot. Ma neno kano post a platform ne. Unfortunately, it has now taken months, so many months actually. Chokoto no choki. Yeah. And there's nothing which has been done. Dano usani nche ng'ato rese kamoro ogero mabati matin to kara 10 by 10 duong', ema koro konyore kodakie. Dayo ni ne watemo luwo wachne nikech ne kanomu kode, we received a lot of calls. Yeah, ni mondo Gande no mugo nango. Issues mag law. Ngini mon liete gi kale issues mang'eny mag law. Ne wa receive a lot of calls ni mondo wawuo gi PS Raymond Omolo mondo konye dayo ni mondo oyud kaka onyalo yudo ot kendo kata kaka onyalo yudo law mondo bedie. To kane watero chwalo wach ne office Nairobi, awuoyo gi jatendwa Victor mondo issue mar dayo no. Fortunately or unfortunately, only a day kane ase tero wachno to aneno ka Eric Omondi be nosewinjo wachno, noneno gine social media, to noringo piyo mobiro. I think noyudo ka en Kisumu ka. Koro he went there, moromo gi dayo no. The former MCA Manyalenda was also with Eric kanyo. And we thought, okay, now it's like oseyudo kony. Koro ne wacho, okay, anything mwanya timo, maybe we can do to someone else who is also undergoing the same problem, kind of situation maintiere. Only to come to learn later, months later, ni dayo ni poko kony nyaka sani. Koro ne wacho, okay, that was
us go and see. Kanwa chopo to okuongo we required one administration to kuna wuoyo gi Victor to wacho okay, we need to get a new mattress, and also we need to get blankets and need to get some food stuff and at least something small manyalo konyo push for some few days. Alafu we'll keep on checking. Actually, we always keep on checking on her. Do wangia nendo situation neno chalnade, and we also trying to follow keenly wachirikcha if it can happen or it cannot happen, because now it has taken months actually, and that the woman is really suffering. There's another one also. Mani wacho ni Lemono. She's 95, 96 years old, and she told me and igolega gola oko to dhi go kura. Igole titinge kamano titere nyaka kar go kura. The most unfortunate thing is samoro joma ne gole to tere ne dhi go kura, samoro ne MCA, samoro ne MP, but after go kura no, they don't come back. Mondo ging'e to dayo ma konyo mo gono kura achiel. Kech kura achiel ne mokero kura ma samoro yempo gono. Winjo ok dog chien ma ging'egi. Koro wuodhe matindo tindo e gweng', we come out to identify mine madongo challenges ma gikale. Mine ma samoro onge riwruok mar mond liete, nikech ok onyal yudo teko gi pesa monyalo beto chulo matin tin e group moko ma gichulo ga e group, samoro gichulo 50 wik ka wik, kata sama giromo kata 100 mondo group gi odongre, pesa ma itiyo e banking teko kata mar wuoth mondo dhiyo bedo matek. Megi be nitiere. Mano meno wacho wach wuotho door to door ni mondo wa identify mine madongo ma also going same challenges aina mwasiro mogo, mondo wa into what kind of support can we give them. Mano meno waneno kimo kaka food stuffs, issues with blankets and also mattresses. Inyalo konyogi nikech wayudo kamoro iyudo kaninde mkeka. Ing'ene sama ng'ato age ne rom kamacha, onego bed nobet kamoro mayom, onego bed ni koyo cha koro ok chame, koro bedo kamoro at least ma kata konindo to winjo ka en gi kwe. Onego bed ni issue mar chiemo ok chande, winjo ya koro mano meno temo mano ero mondo owuothi door to door ko identify, and we will do it, to continue doing it nikech actually we received a lot of applause from people. Personally, I received a lot of calls from some people. Mano owacho ni utemo maber kabisa. Whatever you are doing, and Nyasaye rogwedho. Yeah. Yo kamano ne mana isedwa kacha matin to ne dei mabende koro samoro gi magicham gi bende un gi plan moro manyalo sustain for months mana ma chiemo no nikech no ka jomoko bende dero chiemo ka ngado tero kacha mogo gi skari to ka kutero no chako weyo. Nunu kaka jomogo mabende neno e migawo ni nitie program ma samoro un godo ma ucheko gi kata kaka gi chiemo no kaka before get negi mano ne at least ngima go dhi kam gido gi magicham. Yeah, mana mi awacho ni initially we've been meeting groups mag widows, and we only came to notify or to realize that there are some widows who are still really struggling in old age. They don't have even that power mar moving out, mar going to look for food. That's why we started the other one of door to door. We identify them, then we get something for them. This man yakojaji. And we manaka gunja wajucha. We will keep on watching them, and we onto gikmano wamiyo kato gedhe nade. Sagi dongi kaka onachielo ma karibu arayo gote nitie joma ncha seoro kanyo modhi mo check on them. Ma nitie gima gisenyiso pod gi at least gidwaro matin. Koro we'll keep on to matin mondo wang'e kaka wanyalo konyo, nikech elderly care is something that is very important. That's why ineno ka pinje moko wazunge ka giloso galosa gino ma special mano to
to take care of the elderly. Nikech sani gionge teko mar timo gik mokane gitimo chon. Koro mano e gima watimo. Wan gi mikakati, wan gi program, wan gi plan mar endeleza cheko minegi kamoro amora, ok kata maneno kende. Nitie moko mano oorna kendo, moko jomoko oorna nyaka picha nyaka video. Dae moro nitie mosekuogo alot ok en kata alot, nitie chalo leaves too. And money is what she has been eating. Lelo without anything. She's a Kolwa Koro. I think this week we'll go there and see kakwanyalo konyi. Vitalis odewo gig mabende utimo gi oganda pod go. Okdo wacho nying mo but naneno comment mama ng'ato nowacho ni to uwu kacha nupuonjo ji to gero ne mana pod liete ute mag chuodho. Ma kamera mari defender ne wacho chalo koda kamano. Ing'eyo aja wacho pile. Kapok ibedo matuo, ok inyal ng'eyo kaka the importance mar ngima, mar bedo mangima. Ok inyal ng'eyo. I told a friend of mine, not even a friend of mine, there's someone, maninyisa ni SHA ok kony ji. SHA ok ti. Tanyisa ni until you get sick, that's when you realize SHA not you. But na sani Nyasaye pod omiyi, you are healthy, you are in good health. Ok inyal fweny. Koro inyalo wuoyo kaka idwaro. We've been in a situation mwayudo mama mochungo yiende kama to oketo jwala. Mabati matin, oketo kidi e wiye to bawo gi jwala insane. Mama ni nigi nyithindo madhi 4-5. Mama ni sasa makoth chwe ok oneri. Kane wachopo kanyo, wayudo ka gik magi ninde te giketo oko do chieng'o go. It was raining season kaka nje koth chwe Kisumu. It rains every day. Ong'e ni koth chieng' kosegoyo matin kan gidok nindo, chak koth dhi chak chwe kendo. Mama ni anything mimiye manyalo konyo ma koth ok dhi goye. Men gi dhoot malorore. She will forever appreciate. And to ng'at manyalo wacho samoro ne wagero, okay, samoro gin Nyasaye nokonyogi. Nitiere, I saw something in TikTok. Nathi moro ma baba gi nyiewo ne gari mar Demio. To tamore ni ok odwar mano. Onyiewo gari, en ja 18 years, 19 years. To tamore ni ok odwar mano, nitiere gari modwar. Igere ng'ato aina ok inyal compare gi samoro ng'ato ma kata samoro timo madwaro kata mana wuoche. With this school. And aja wacho pile. Ni samoro bedo ni gik moko kata mwandu ok nyis ni jite chal kodi. Nitiere ng'ato ma samoro siling 100 ma samoro inyalo chayo. To that person, that money can save his life. Nitiere ng'ato moro ma samoro and 1,000 shillings is enough for him or her. Mondo chak biashara. In 1,000 minya nyiewo go kong'o timadho. Ng'ato samoro nyalo dwaro 1,000 shillings no. To ng'e kaka nyalo chako monjugu. To chielo, to chako wuotho, to uso. Ka odok ot, to yudo kaka onyanyo gimoro matin to nyithindo chamo. Yeah. Koro priorities pogore. Ng'at ma wacho ni watimo kamano, by the way, I can only tell him, sani ok gero udi chuodho, wagero udi bricks. Yeah. It's only the design is the same. Udi mwagero gin mag bricks. Yeah. To kat mana wagero udi chuodho, onge chieng' wasegero ot to we kamano. We do full plastering. We do the rough cast.
watimo plastering mar floor, igo ot rangi, iketo kio, machiegni gi stima waketo ne stima, moko waketo ni sola, waketo tangi pi, wanyiewo kombe, kitanda, mattresses, wanyiewo tem shopping, waketo, ma iketo ne ng'at moro ma just some few days ago ne onge kata ot mentie kata kom mok nya bet. Onindo gi nyithindo kama koth goye. Ng'ata aina ni kimiyo ot yani. Koro samoro ng'at ma wuoyo nodak Lavington, samoro dak Karen, but onego bed utu moro. Nitiere jomoko ma samoro koso. Nitiere maga jena ma wuoyo go mo ok ong'eyo ni nitiere ga nindo kech. Ma samoro ng'ani ng'ato ko nindo kech no er. But nitie ng'at ma nindo kech nikech oonge go. Ng'ato samoro bet gokinyi chiew sani owanda ni to nyithindo dhi chamo. There's a case in Mombasa. Iyudo ka mama moro ne chwaka kidi. Okaw kite to keto kanyo to olo pi to chwako mondo nyithindo bed gi geno ni gimoro chiek. Manindo ter nyithindo. Kendo nyithindo nindo kosetero nyaka kiny gokinyi. There are people who are living like that in this country. There are people who are living like that in our community, in our society. It is upon us mondo wa identify to ang'e kaka ginyalo bedo empowered. That's why Raymond Omolo through Widows Empowerment Program temo chopo kuom joma ni piny mondo understand gi, mondo winjgi, mondo ng'e ni nyalo konygi nade. Raymond Omolo ne odongo kaka nath kich. Nodongo gi mama gi kende, bang'e dogo dongo kendo onge kata mama gi. He understood very well the life ma widows undergo, the harassment, the neglect. Gimoro ma in wiji kodi, you're not being counted as someone ma samoro ng'at moro ma lich kata important in society. So many women and widows undergo the same situations every day. Koro kok wanyalo yudo thuolo mondo wamangi, mondo wawuo kodgi, wawinj wechegi, watreat gi kaka onego treat other human beings, to watimo justice. Nikech kata mana muma onge ng'ama Nyasaye wuoyo kuom mang'eny muma moingo moliete ni mondo kony. Nyasaye nowacho ni moliete gi nyithi kiye mondo owene mago meke. Yesu be nowacho kamoro ni kana tuo to nokelo na yath, kana lienga nokimiya pi. Winjo. There's the time to Yesu nowacho ni onge chiemo biro nene ni biro riyo inge mondo imiye pi. En mana ng'atcha mineno dwaro otcha, kano onge ot nokigero ne ot. One is what Raymond Omolo is trying to do. Mondo reach out to the people, the common mwananchi mantiere piny mogik ma onge kata gi hope kata geno moro achiel no Raymond Omolo wang' liwaro kata mose. But Raymond Omolo chopo kumgi mondo dwok ne geno. Nyithindgi man samoro ne gi shida kata chandruok mar somo. Nitie moro ma nathi moro nonyisowa ni ka nasegero ne mama gi ot ni now sani koro nyalo timo homework e ot. En otieko homework te e skul. Nikech ng'eno kochopo e ot is a nightmare. Onge kama inyalo bet kata inda timo anything. Winjo. En kama koth kochako chwe. Gike nowega we skul, nobiro den koro nyaka obi onindo ot. Winjo. Koro we have people like that in our community. And we really appreciate and thank our PS patron, Dr. Raymond Omolo, and our team leader, Victor Yugi. Endeleza gik mwa gisebedo ka ikonywa ma wachop kuom mon liete gi mine madongo mondo okonygi e midhiero mag kale. Kwaloko tanga matin nikech chenro bende kod timo nitiere oganda ma bende koro winje maber, useloko ngima oganda, to nitiere bende jotelo ma bende koro onego bed ni timo achiel ariyo adek to pod pingo gimotimo. Gikelo kacha ruchni kata mana kiko it ne oganda ma japiny. Inyalo wacho nang'o ka waloko tanga wago siasa matin? Gima timore maduong'. Yesu ne nie piny ka. And Yesu ne chango ji. Chango muof ma jonge maber ne macha to
wuod Jairas. Nyar Jairas ma Yesu chiero. Machang'am kama mufu mochango. But Yesu pod jine pingo. Modhi mogure monege. Koro, you just need to accept nitiere Bejomokoma will have to see things differently the way you see. Yeah. Kila urikodi. Koro angila urikodi what if your conscience is right, if you know what you are doing is right, you keep on doing it. If you know what you are doing is right. What we know is that through the support of our PS, Dr. Raymond Molo, and also the leadership of team leader Victor Yugi, what we've done through Widows Empowerment Program was make impact on was change lives of so many women, widows, was change lives of so many children. Masa moro ne kubedo kata gi geno moro kata gi paro moro. Saman outrage kodi. To nothing ni ongi gi kwe. Okonya mo kada nyithindo wetegi ne wadhi tunde kwa nyumba. Tunde ata kwetu. Tunde kunywa ata maji. Nikech wich kuot. Dr. Raymond Omolo, through Widows Empowerment Program, was a school fees in hundreds of students, of funds. We have a couple of them, Mancho Gocho Nakai, to Romanyaka results Maggie last year, KCSE. And all of them, they university. And can you go without pesa, Manachul Negi school fees, Moko would not have managed it. Because that's how we need to change the lives of Magjoa. Yeah. Go to the opposition. Kata the opposition, the critics. Ananya mangiso geni giwe bedo joma pengo gima moro. They need to look and see ni gik matimogi. Gin gik makonyo jopiny. The other day I had one of the opposition leaders, Kenyan leader, Babu Owino, ne wacho ni Raymond Omolo gero udi mon liete mosenego chuogi. And osewacho gino mang'eny. We built a house to a widow who is 94, 95 years old in Kagan. Do you think that widow, is 95 years old? The husband died long time ago, so many years ago. Even no one knew to be the president. Not even Uhuru Kenyatta knew the president. Koro samaro utterance magjowa, majotelo, dono gichunguza kabisa. And gi support anakwayo mana ni mondo joriwre wa support President marwa William Samoei Ruto, wa support Dr. Raymond Omolo. And sani kendo kawinjo aneno ka tok court, watch court mar Gachagua, the so-called united opposition, the chako laro gidwaro golo candidates gi. Kumana gi kanyo wadadhi break matin ka waduogo to koro waloka tanga wadhi wechogo mag siasa nyakora mga juang wakandi ka achiel kod moluor Peter Lisodeo mosetemo ka achiel ariyo kendo loko ngima iluongo ni mond ruoth, jogo mabende koro samoro solalo jogo mabende gidago kod mga juang e yore mag gedo kod gedo yore mag chulo ne nyithindo school fees gi sani bende wacho ni gichako chenro mar neno ni jogo mabende oseti ma ok nyal dhi e tich mar manyo chiemo kaka ginyalo konyore gitimo chenro nyukro jwang kendo gineno ni dego yudo gino ma gichamo. Ket mana chunyo na gi TV wadhi e break matin ka waduogo wadhi chako kaachiel kod somo ote ma itimiwa ni pachi chalo nade. Ma en od oganda kama wagoyo mbaka kendo waporo wechego mag joot. Waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi.
Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Dwand Onagi. Ana kamano nyakuramga jwanka tumakene ma ruaki kende wichinro machuno nage TV ma ndondo nage kama mbaka kachel kod molur Pitaliso Deo mochungne kacha wechogo mag chwalo chenro mag monruodhi kendo en kacha joditogo mag siasa chama no mar UDA bade no manyanza nyakuramga jwanga dogo kone mbaka konyiso ni to en chenro ma nyakuramga jwanga ma wago mbaka bed siasa to wago siasa no maler mar kono oganda wani to pinde kanye mondo miyo ibende kaka janeno kata mana ya wuoto nagi kaka jalum do miyo ibede kaachiel kod yiero mari makende maneno to bende in kama ber kose ang'ono mabende nango bende tim Nyakuramga Jwang ka wadonjo e telo mar ariyo waloko tanga kendo wadonjo wechogo mag siasa kambende koro siasa ochu chieng' Nyakuramga Jwang kendo koro oganda osechako wuok kacha madwaro kome mopogore opogore to chutho to en gimako wang' joneno en komno mar ker e gana rekod kod biriyo Migosi Pitaliso Deo nusetimo kacha yiero iluongo ne grassroots elections kendo achiel kuom migawo momiu en neno ni chama ma UDA obedo motegno Nyanza mangima be we deliver. Yeah, so far so good. Watimo kaka nyalore mondo warwak ji mang'eny kabisa o support chama mar UDA kendo support re-election mar president mar William Samoei Ruto. Yeah. An kagi members mag the other side machama ODM ginyisa ni nitie oganda moko mag jo ODM magina genye lakini gine UDA kon erna wach no Kaka nitiere jo chama ma ODM gina genye lakini chungi ni ODM kendo registration timore kone marach kabisa. Gine ODM gine UDA koso Yani uka gidonjo mass movement from ODM to UDA. Bende gima chalo kamano nitiere. Yeah, that one we're expecting. In politics, you just have to go to where you can be heard, you can be listened to, where you can also speak. Yeah, ma winchi nothing gimidwaro. Koro that one is expected. As UDA, one wadwaro ji mang'eny. What more? Because I have an expectation. No, Otimore, I think we have registered so many people. Yeah, in Kisumu County and in Luanyans in general. Yeah, there's so many people as members of UDA. Why did we do the grassroots elections? We couldn't do it if we didn't have people. Yeah, we had people. We have so many people who are behind us, and we had to do a small town kind roadshow.
Ma kanineno, you also saw so many. Magi sani UDA nyalo wacho ni oteku mar Nyanza ka chalo nade? I think we are good. ODM oingoenga mati, we are good. Kenya mzima Eric stronghold maru. Kenya mzima to UDA maduong'. Strongholds counties mage ma utegne. No, UDA is stronger in nearly 60% of the counties in Kenya. Yeah. Through if you want to know that, the by-elections most of the time, most of the by-elections most of the time, UDA uchumi. Tema gise lose. Donguna serikali. No, tema gise lose. Okay. That one shows the major pain watching grassroots. They are still supporting the UDA party. They're still supporting the president and these people. Yeah. When alignment bende koro opposition leaders gibende koro dwano ket kandi magoro nanonegi golo candidate ma dhi chung kaachiel kod William Samoei Ruto. Bende neno ka mano nyalo kelo mano lo mulo party maru yore chilari adek. Alignment kata realignments ma timoregi, and we are expecting more. There are so many things that are going to happen between now and next year, maybe May or April. There are so many things that are going to happen. And one kaka party mar UDA, one kaka broad-based bay, anyalo wacho ni we don't fear anybody. When we are ready, we have got agendas, we have got a plan, and we're working with the plan. Our president and forecast kabisa. I think you can see that. For the first time, I think in the history of this country, the G7 summit, Martin Murega, France, France, it's only South Africa representing Africa. For the first time, Ruto was invited to go and represent Africa. That one shows how these people trust and believe in him, and how hardworking the guy is. Koro, we don't want to let him down. We just have to support him. And atemo imiza oganda majuluo. Kapok wachako make any move e siasa mabiro ni, kik ng'ato wuondwa kaka oganda joluo. Onego wang'e wanen to kama wadhie cha, kama idwa ni waterwa cha, nitie jomoko madwaro ter joluo kamoro. What is our stake there? How madhi yudo kono? Number one, recently, just some few months ago, Gachagua ne oserado gi Kalonzo. Mano nyiso Kalonzo no dwaro 50% mar sirikal. To dwaro around 10 CSS. With over 15 PSS. Mano Rigathi Gachagua, Kalonzo president. Osekawo nus mar sirikal. Okawo ministers bapar. Okawo PSS over 15. To chak wachore ne mago Rigathi Gachagua dwaro ministry mar finance. Odwaro ministry mar interior. Odwaro ministry mar education. PSS the same. Mano ka okochung. Kosa ngawa Kalonzo. Mogik magidhi gande kone Kalonzo. It is record. It is on record ni kane Kalonzo Gachagua otero list mar joma bedo ministers ne William Ruto. The 8 of them notero jo-Kikuyu. The 8 of them notero nyinge ma jo-Kikuyu. Kane Raila otero list mar the 4 CSS. The 4 go kanyo nitiere jo-Western, nitiere ja-Coast, nitiere ja-Nyanza. Nitiere moro be ma the Sema Turkana or whatever. Otimo balancing nikech ong'iyo Kenya as a country. Iwinjo? Koro here there's someone who is so tribalistic, who is so tribal ma the only thing moneno en area mowuoke.
The other day, President was talking about sessional paper number 10. Manopo Kenya need development and negotiating high potential areas. Something the president is now doing the opposite. He's seeing Kenya as a country deserves equal equity in development. That's why Nogero studied Majir for the first time. That's why the coach at Owacho Wachinara no work Mandera Tarbach Kabiru. The president is trying to bring quality. But your Mokoman team no ok the feel kaka again Kenyans. Mundo gichak feel kaka Kenyans. Kaduge realignment ni. Imagine Nick Kalonzo is the president. Deputy either work Western or Matiang'i. Misane kanyo mokunge mesa gino. Bine no da onage moramora. Mesa mar jogo United Opposition. Bine no onage moramora. You don't see. Misane they don't have in their plans. Linda Mwananchi, you also saw what happened in Thika. Kajo kanisa. Orengo, wacho ni party de facto mar DM. Orengo, wacho ni ene jatend Linda Mwananchi. Kanege kanisa, some of their sponsor, nga kelo na pesa, milongo ni Paul Njoroge, pesa moko uru. Ochung, to wacho. No one kaka Linda Mwananchi wachopo kae kotel noa gi jatendwa nara wetu miluongo ni Edwin Sifuna. Torengo kochung torengo particularly or they direct. But I want to remind my sister Pauline Njoroge that I'm the senior most. There's already division there. There's power struggle there. The supremacist battle went Linda Mwananchi. And no one is talking about, even the United Opposition, they don't even talk about Orengo. They only talk about Sifuna. They don't talk about Babu Owino. Then they get one ka Uganda Jaluo, but the culture no support Joka. Jomongi could do plan. Jomongi could do mesa. Jomongi could do kataka mitedi. Nisa no the bet ni kori kelo no chiemo. Yuo kama ipogi gik moko. Esikal mar William Ruto mo wantiere goni. Iwacho ka samoro ni winy achiel min gi lwedo ber moingo winy mang'eny minene bungu. Winy wan gi lwedo sani ni. Gachagua dwaro CS mar Treasury. Mano nga otelo ne Oragi. Gachagua dwaro ministry mar Interior. Makama ngani kanyo PS mare Dr. Imondo Molo. Gachagua dwaro minister apar. Mai kwande no onge nagi kata chiel mene pa. Afuoda wuok kaka nagi ni koro we just wait to material when ketch ngato wuondo wargero. That is not possible. Mheshimiwa Betalis ngato nyalo penji ni to positions ma jo gi hold gi. Surety ni tire ni pono ni William Samoei Ruto chakodo telo mar ariyo gi bedo mane positions. Gima nyalo wacho ni chakre Ruto ket John Mbadi CS mar finance. I think that's one of the wisest decisions he made. En gi jakom Raila Amolo Odinga. And we've seen a minister mowuok e office to romo gi Mwananchi direct to give it pain to get to work to give way to joka ngiso gi pek kaka ngima nitiere to gimbe gi wacho gik ma ginyalo golo gik ma ginyalo medo gi medo. He did that last year. Manyaka the joma pango protest mar finance bill fail because we have a minister manyalo wuyo ma explain ne ji
gik moko kaka nitiere finance bill. Mandalo moro nyaka president no applaud mowacho ni we need to appreciate ni gima John Mbadi osetimo. None of the UDA ministers kata ng'ato deke kanyo de ok otimo. We have to give credit where it is due. Tich mar Raymond Omolo osetimo mar kelo kwe, mar kelo ineno kata programs kaka pangore, gik mar Raymond Omolo osetimo e office mantiere no, omiyo president o truste. Jogi, I am very sure they will retain their seats, their positions gintiere when the president is elected. They will. Koro wan ka oganda luo, kik wawit gik wan gogi. And inyalo chayo samoro gik moko sani kama until you lose it. That's when you know the value of gima ne witacho. It is high time we support President Mara William Ruto. Wan kaka oganda joluo. Oganda joluo sani wan e broad-based government. Mana miyo nitiere John Mbadi kacha. Without conditions, because he's done enough for us. He's done a lot for us. Osekonyowa nyaka sani koro piny luo chako neno ka piny ma achiel kuom kuonde ma dongruok onego otimre. For the first time, we have got a president who is building stadiums. He built a stadium in Homa Bay. He's building a stadium in Migori. He's building a stadium right now as I'm talking to you in Siaya. He's building a stadium in Kisumu because he knows the potential mar jo onagi mantie koni. Gin joma ohero sports, gino nyalo konyogi. Iwinjo? Mheshimiwa, gino mabende samoro oganda nitie jogo mohero ker masani. To ywak nitiere ni gimomiyo gineno ni samoro ker inyogi ahinya nikech ong'awo uchumi mar piny odhi malo. Koro mwananchi ma piny cha ok nyal yudo kaka onyalo gago. Jok ma malo mane sirikal to nyalo winjo yot, lakini oganda ma piny ka ndie ochando kaka dangi gidhi gitim. Kata mana yudo migago ma pile ka pile tamogi. Ma ibi wacho ka nitie daya moro man choko mane kidi nikech ngima samoro hidho. Gima anyalo wacho e wach ngima, wang'eyo maber kaka gik moko ne nitiere kapok Ruto donje telo. Ok ne wakia. Wang'eyo ni skari beche ne ok en kaka nitiere ni. Wang'eyo ni mogo beche ne ok en kaka nitiere ni. Gima president moro notimo mondo tem, one thing mano make sure notimo mondo duok ngima kata bech gik moko michamo piny, ne otemo mo ochiero kembni mane osepodho. Wantiere kae gi kambi mar Sony makara sani kidhi as I speak to you right now, idhiro ka Sony ochier kendo Sony tiyo. President notemo moduoko bech fertilizer piny from 7,500 to 2,500. Seche motimo kama ne kichao mondo chiemo yudre mang'eny. To kanyo doka bech mogo odoka piny maonge subsidy moko mane president mokalo ne keto kaka. Gima ne okelo wach kae en wach mafuta. To wach mafuta, and I thank the people of Kisumu, nche giwacho, ncha neno ka iketo kacha ni this is a global issue. It is true, it is a global issue. It's something mane timore kamoro amora. And what the president tried and did, en ni afadhali bed gi chiemo moloyo kose. Isekoso gimotin gi pesa. Ibro wacho ni koro kata Kenya nyiewe gi pesa di yie nyiewe bora ni our president notemo matek mo make sure ni seche ma pinje nitie chandore ne mafuta ne nitie Kenya. We have the footages there. Mandango kaka Ethiopia. Ji ne onge mafuta, geche chung ndara for
days kadwaro mafuta. It happened in Malawi. It happened in Burundi. It happened in Uganda. It happened in Rwanda. Rwanda no omedo bech mafuta seriously just last week. Ero ka iwacho gimoro mag chiro kembe. Chaki mulo kacha niang. To private keto kembe gi mondo obed mag ji giwegi mar golo gi lwet sirkal. Kamano en gima ber. Gima sirkal osebedo, ng'eni sirkal osebedo ka keto pesa e kembnegi ndalo duto. Gima dani ng'e mokwongo, kane president odonjo, one of the first things manotimo, nodhi Mumias. To ka nodhi Mumias, to ka Mumias ok ti. We all know ni Mumias sugar was not there. It was not working. Nyiso ni joma ne tiyo ka nolus tijegi. Dong adier? Joma ne gigope moko nosetho. Nikech nitie jomoko ma kambi ne nigi gopegi. Nitie jopur ma pok nochulo. Same to Sony. Ang'o ma president odhi otimo? President odhi to kuongo chulo gope ka. Ochulo jopur. Ochulo weg niang'. Ochulo joma ne tiye kambi. Right off gowi mag Mumias te. To ng'isgi ni gichak tich. Obiro ochako timo the same Sony. To nikech the government cannot keep on keto pesa sate ka sate e gimoro achiel, nyiso ni nitiere cartels e ka. The president nopenjo penjo achiel. Why is, for example now, why is Kibos Sugar tiyo pile pile, chulo jotich, chulo jopur, maintain gike mashindege gimoro amora, moko lwar moko podhi to make profits. To Chemelil or Miwani mopuonja ok tim. Jogi golo mana niang' kama jogi gole. Listen, something is also wrong with the management. Iwinjo? Most of them kosedonjo kacha to ng'iyo ka giyako to gidhi e siasa. That's why the president nowacho ni kara ka tek nikech en ong'iyo maslahi mar japiny. Dowe timo mano ero gimotimone dikoro Mumias ok ti. Sani kidhi e duka, kidhi e supermarket, tichak yudo skari mar Mumias Sugar. Something ma jomoko nosewe neno higni machien. Kidhi e supermarket sani tiyudo Sony Sugar. Kidhi e Sony tiyudo jotich, jopur. Mang'isi ni every week, after every 7 days ichulogi, to pesa gi ok leo. Jotich, tarik 27 ka tarik 27, pesa gi ok leo, msara osedonjo. So sama jogi yudo msara, to konyogi ka ginyalo dongo utigi, nyithindo nyalo somo, ginyalo konyore weche mag thieth. To maisha dhi mbele, to maisha dongre. Tije manolal ka, oduoko te. Chakiler na ne jogo mabende samoro ok ne ber mar affordable housing. Giwacho ni utegi okelne mana jok manyalo. Bottom up economic model mane bende President William Samoei Ruto nokedogo kowacho no dhi ting'o ngima oganda malo. Domiyo bende ober ngima margi emiyo gi utego mabende ginyalo dakie. Bende nitiere kaka utegi adier miyo jogo ma samoro chando. Gima nyalo wacho, President nenda tieko wach slum. Mondo, for example, Kibira, kidhi tineno ka chiegni gi town, ok onen maber ahinya ka ng'ato dak. Gidak e udi moko moko winjore, ma koth kochwe to chandogi, cho en achiel, cho ni dhi gi ji turi, nyiso ni nyalo kelo tuoche mang'eny. Gima jowa moko ok dwar en lokruok. Lokruok bedo ga ma painful. Ok obiga biya mayot kamano. President temo chiwo geno kendo miyo nyithindo gi mine gi wuone moko mane ok gileki kata chieng' moro achiel ni gibiro bedo e udi moko maber mar permanent mane gicho iye ni koro mare. Kidhi Lumumba kaendi, affordable housing makai, you can go there. Hey, idhi tipenj ni pesa di. Nitiere ot michulo as low as 3,000 per month. As 3,000 per month. Mano compared to ng'at mosedak Kisumu kae higni 20
to chulo od siling 4,000 to pod odak ei shanti, dak e od mabati moro pod ichulo 4,000 and it is not yours. But here the president obiro gi program gi plan ni you rent to own, you pay to own. Ichulo to gino mari. At the end of the day, kitiko chulo, it is yours. Opogore gi samoro kama landlord misedak higni 10 makiremo kichulo dweche 2 tigoli oko. Waseneno mago eko. Panumbo sakava nyaka mwene oko riam nyaka ng'ato. Ng'ato sedak kanyo higni. The president is trying to change the lives of our people. One, by giving them quality and affordable housing. Number 2, by creating jobs. Affordable housing create jobs. And I know so many people like here in Kisumu, Matiyo Lumumba, affordable housing. I know the electricians, some are my friends. Mantiere Kanya, no welders, still fixers. Angeyo jogo mangeyo in person kama. Ma every evening ene mo kodgi. Pile kage dog. Gukinyi no kage biro. I know mothers mar going there to sell food ne jogwe. At the end of the day, embo gimango yudo no. Ongeyo kako dhi chulo nathi school fees. Embo ngeyo kako chiemo, kako chulo rent ne. Koro the president osetemo mondo ng'i kako nyalo golowa kama ne wantiere koenwa. President bende wacho ni timo ohala gi serikal. Kata gik ma bende kembe ma supplies miti, mabati, gi amane kembe mag aker. Ma oganda moko wacho ni nongo bende koro tije moko bende wane tenda ne jakenya. Iwinjo ka jalupne machon bende go gigo mani nyalo wacho kech magi achiel kuom gigo mabende samoro no ker kaka jalo mabende koro dwa yako mwandu mag piny owacho. Mago propaganda mag the United Opposition. Mago propaganda. Magi dwa mondo gi confuse go jo Kenya. Ne giwacho ni, winjo ka ne giwacho ni kapone gikawo telo ma ok gidhi kawo, to gidhi daro ji to giuso affordable housing. Do mane gimane giwacho. Niso ni jogo ok dwar dongruok mari. Jogo dwaro mondo idog gi mor mana kere gineno kidak e od mabati moro matin gi nyithindi. Kama insecurity ng'enge. Kama koth ka chwe to in gi shida. Mane gima morogi. Same people ncho wacho ni ous Bomas of Kenya koso gin. Sani gimigero cha. Same people kano muk gi Komba Market. Gidhi kanyo magichung' ma igo nyaka rali. Ni sando jo dhog gi, sando jo gwengi. Sani, are you seeing what is happening in Gikomba? Jogi kaniche owacho ni there's nothing president is doing. There's Gachago and also Nani and also Sefona. But there's nothing the president is doing. And again, they're trying to confess again, saying they're not interested in the shiny things like stadiums and roads. Nisone again they acknowledge and they appreciate. Ni kumadier, you take your president same. Onge president, onge ker mosetie Kenya kai. Within a very short time, President Ruto Sebirgone, motimo gik ma Ruto setimo. Onge kata achiel. Sani ndara mari Roni Mau Summit cho igero. Wang'eni ndara no kotiek gero. One of the things odhi loso wuoth bedo mayot ne jo oganda ma wuok Western Kenya. Odhi tieko weche mag accidents mang'eny ka. To mano jok ok dwar. Kawatieko no som budget. Nyisa ni to budget mono som ni bende nitire kaka odhi kelo yote ngima ja Kenya. Kata gima no morie budget mono somne. Okay, poka go through it. Yeah, kadwa comment. Pod Kisumu East ni lwete nga. Kisumu East? Wan pod wantie mbele, wantiere gi Georgia Yugi Mbuta. And wasupport Georgia Yugi Mbuta. Okapar ka wantie gi competitor malong'o. Manyalo pim kodwa. Nyoro, there's a boda guy ne ngiso wan no tingo mama moro mawuok Meru. To mama chako lore Samuel Nyamasaria. To dhi kode Yolando huko. To mama cha odhi omake matek kamae nikech mama cha wacho ni na hizi barabara za huku Anyang' Nyong'o anafanya kweli na MP wa hapa ni nani? Giwacho ni gin
from the tarmac road, the main road, inyalo dhi 100 kilometers Guys, that's around around. tarmac in their regions. Nyiso ni wambe koro it's high time mondo wambe we see the same here. Mano mi wadwaro lokruok Kisumu East. Mano mi wadwaro George Ayugi Mbuta. George Ayugi Mbuta recently, mano mi awacho ni ya, kako oganda joluo, onego wapar matut. Seche mwantiere gi John Mbadia's treasurer, CS mar treasury, wantiere gi Atandi kaka budget chair. What does this mean? It means ni kamitoke gi kamitede wane mwa control. Winjo. Koro jatoko kedhe, gini kedhe ga awacho ga pile. Chon ne onge ga kata ringe liete. Donge? But kedhe to mama wuneni nene jikon. Dugino luonge ni Steve Bibi bedka. bedka. Samong sini bed piny kae ni, in beda ne kato otoko ni gweno moro kata rech moro timiyi ka donge ok odwa ni dhi e line kucho. Sami mi kata ineno sipni moro ma be utugo ago. Embi do ka mama gi bokete kacha. Iwacho de kara ni ne kae kara manyo kara kara ni ne ka. Nyiso ni kama wadu nitiere yot mondo yud mwandu, yot mondo yud gik moko, yot mondo yud dongruok. Last week George Ayugi Mbuta narado gi chair mar budget Samatandi. And what I like with George Ayugi Mbuta ni oketo issues ma Kisumu East mbele. They discussed about the roads ma Kisumu East. And they discussed ni mondo kaber to ndechni go bed olos gi maket gi lam. Sani ndechni mang'eny loso Siaya, ndechni loso Mabei, ndechni loso Migori. Kisumu kae, no one is talking about kata wach ndara. Because there's no one manyalo the lobby. These things are about lobbying. This is about connections. The MP Mwase Bedogo for the last 20 years does not think about beyond Mogo. That's why we just need to replace him. He just has to go. There's no any other option. And Kisumu East, going forward, we need to now talk about tarmac roads. Weche mag maramu ne wawerego. We are within the city council. Kolwa Central, Kisumu East. Emotingo ji mang'eny moingo kamora mora with population in Kisumu County. Ngano ka MP ni mag Kisumu East ogolo kacha basari na nyithindo ma the school. Million parareo gabere. Imiyo nyithindo pesa di. The MP yudo over 100 million per year. To go to 27 million from your sources, basari. Pesa di madong. And what does he do with that money? Sani onge skunde megere Kisumu East. Onge ndechni megera. Onge any empowerment activity ma the current MP is doing. Where does that other money go to? Okano pesa gi mar campaign. What we need in Kisumu County and Kisumu East is development. Raila ne wacho gimoro ni infrastructure. That's what we need in Kisumu East. Kisumu County and sasa sanima a little bit challenging, and I'm sorry kawacho ma. Nikech nitie jotenda moko nose declare kamoro. An ja UDA. An chair mar Kisumu East constituency. I wanted ni mondo wayud ja UDA machung Kisumu County governor. Kana wadhi Nairobi State House, onge ng'at mano chung position mar governor e Kisumu County. I thought by now no wadhi yudo ng'ato. Some of the people jotenda moko mana par ni samoro nyalo chung, ncha winjo ko support ni gi support Joshua Odongo Ron. Gimoro man gi sani kik Ron wach na pingo, but it is too early, it is still premature mondo wachak wacho ni as party mar UDA ni wa support ng'ato candidate machielo. Wang'eyo ni wan a broad based government, and if it is so ni Kisumu County ok dhi golo ja UDA
kaka governor, then warit mondo joko tim nomination. Wang'e ni to ng'ato mane matimre ang'o mawuok. Momiwano nikech under the spirit mar broad base mondo wa support that candidate. But I have my own opinion. My personal opinion be anyalo wacho samoro. Wacha. Mae momiyo wan ka, mae iluongo ni mbaka joot. Wacha. Wadwaro jatelo manyalo konyo Kisumu County. Okada criticize ahinya the current government mar Kisumu County mar Anyang' Nyong'o. Nitie gik mano osetimo mabecho, nitie be shortcomings ma en go. Being near ng'ama dhi, koro apan nok care much about the welfare of the people of Kisumu. We have got issue of insecurity maduong kabisa in Kisumu County due to street lights mok ti gi teche gi mag markets gi. I think now Manyama Sari achana neno ka oketi and now it is functioning. But going around Kisumu within municipality, within city council ka yero ka kuonde mang'eny en mudho. Sama en mudho no omiyo thuolo kijende matindo ma goyo ji gi chuma to mondo kaw mana simbi to bro teo mano kama mudho nitie dimbo. Yeah, jodimbo go. Koro we need someone who can correct that. We need someone who can correct that. And I support Ken Obura. Yeah. Koro if I have a candidate to go with, it's Ken Obura. Why? Ken Obura is someone ma kineno sani kagotimo gik moko. He's going directly to the people and Okol, and he will shock them. Yeah. Ken Obura will shock them. This guy is meeting people every day in huge numbers without luongo jomoko mondo konye. He's doing it alone. Ng'eni kaka chairman ma UDA jo oganda mabende wagogo mbaka ne paro ni samoro jo UDA ne nyalo siro Professor Tom Ojienda. Nikech nokwongo bedo kodu. Kaponi nitie ng'awa UDA onego ser, kaponi onego ser is Ken Obura. And the first mokwongo bedo kodwa. I knew ni Ken Obura was going to vie with the UDA ticket. I was surprised ka winyo nodhi chung independent. Ang'ome kodwa otiko ma UDA. Ok ang'eyo, but samara pan of fear the issue mar zoning ne nyalo bedo. And he wants to be in the ballot. Korona ni ka UDA to jo ODM nyalo chande. A zoning kapo nobedo locked out gi zoning. Yeah. Koro apane mana mincho neno nodwa gine ne. Mondo dhia. But I just want mondo olok pache, oduoge party mar UDA, because he's supporting the president. Kamara amo dhiye, kendo wacho, I always follow gigego, randi gigego. Owacho ni eno support, en kanyo mar jiadi. Jare. Eno dwaro coach en kaka Ken Obura. Chako dwaro coach president. Moko donje gik moko ma gine mapiny gi. Iwinjo. And they stood with the president, we know. Kisumu Central bendi e chunji. Ng'ama nyalo kawe? Ungi preferred candidate mag Central ka? Kisumu Central naonge preferred candidate, but I think ni Ouda is Nimbele Martin. Yeah. Ouda Nimbele? That's my own analysis. Analysis ang'ome kete mbele ne jomoko. No, Ouda ngano sitiyo nigi joge. Yeah. And he understands Kisumu Central. He understands Kisumu Central. Koro wuok ma Oron no wuok ne dhi chungo governor. Apano konye kabisa. And Ouda is someone ma ka jibro dhi e debe kacha. Jibro do nyige mang'eny kabisa. And jibro lora kuom Ouda no. Yeah. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang' kuom kete mane chuny na gi TV. Kotieko tago thum mageno maduong' erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang' kuom kete chakre no wachaki nyaka gi sani duondo ndagi kara mana mbaka joot kwago mbaka to mheshimiwa Peter Odo ne nyiso ni to gimomiyo nango ben wasiro kacha tend William Samoei Ruto ber mosekele kacha kachel kotelo mokwongo kacha bendo nyiso wa chenro mabende koro gikelo kacha manyien mar konyo jogo mochando chutho to de mopogore kachel kod gedo negi gin kacha gi program mabende koro ginyalo chiwo negi kacha kony e yorno mar yudo megago
jogo mabende ginyalo do kacha kurom ga jwangero kamano kuom ote magi chuny nagi TV kata bro kwa somo kamano mbaka ne met koro nyaka no memo shimo time kamano bende kuom medo kete meluwa chuny nagi TV Facebook pages chuny nagi TV TikTok kate subscribe channel maroma chuny nagi TV kamano ne japicha mara iluongo ni Felix mutio matek kabisa wan kande kachel kod bende iluongo ni nyidendi wan gi Jane wan kande bende gi walo Jane Nyarusinga Nyambita Rusinga bende wan ka gi iluongo ni Oure mano be Nyasuba wan kande bende gi Medusa machendo ni iluongo ni Nelson Mandela Okore mano wuodo funyo Jerusalem dala manyien unengi penje ya monito impi maren nga Yodi support nga ngi kura oja Kisumu his kama untiere ni ngene kapo no wacho ng'ama support to en ngene luongo jogo teka ng'at machielo bro wacho ng'ama uketo ne penjo matek kama sa ne ok dwaro wacho ni koka mano kapok watieko to akaothul makende mondo miya ne ponono nigi wach mabende inyalo chwalo ne Jaira machuny nagi TV ka watieko wach ni mogik. Wach na mogik en mane wan kaka oganda joluo akwayo ni mondo wanen matut kabisa nikech kama wantiere sani e sirikal ma wantiere mar President William Ruto ni nitiere olembe ma jowa kaka nagi moko nitiere mantiere godo kamoro machielo ma jomoko da tero wacha ineno ka ok gionge kata gi hesabuwa gionge kata gi kwandwa e mesa gi magidwa beteno onge kata nagi kata chiel magidwa ni mondo gionge kata plan koro sama jomoko onge kodu kata ng'atu nyiso ni weche wuok Kenya wacho sani gik moko timore nikech wantiere gi jomoko mabet e mesa kami wache weche wantiere gi PS marware Dr. Raymond Omolo mabet kamoro amora ma president nitiere seche mag oganda duto mag Kenya kidienje ka kidienje rado gi jatelo tinno ko bet kacha kaka principal assistant ma the president to samo bet to winjo kaka jogo twak gi president kendo kwayo magimiyo president seche mano timre tinno ko duogo e oganda ma joluo to organize be mondo wan be watimre nade kora na wa support kendo mondo wan be warom gi president mondo wan be wayudo mech kata gik ma jo moko ma oko kayudo amane wach mango kende mogik wa support president wa support Raymond Omolo wa support jo duto te matie sirikal mar William Samoei Ruto. Kama nasomo comments moko wan gi Morino ore wacho kacha ni jogo ma wito mondegi to ikonyo nade kose mine kende. Mane program ni kocha. Program wantie gen mar widows empowerment ok en widowers. Chuo monde. Churchill Oduor wacho ni asedonje chenro wan ka gi Rolex Timers Omondi wacho ni Steve kaka Pitaliso wacho no Widows Empowerment Program osetimo gik mineno through identifying and helping widows through the organized groups. Program mar Raymond Omolo with Ayugi Victor as the team leader has really empowered Mond Ruodhi gi across Nyanza and beyond. Thank you so much. Wan bende kagi jatelo moro wacho na musikandie koka nga musikandie nga wacho ni jogi romana jok magisomo comments gi wan gi Beatrice Nyabura wacho ni mos na wuod Jakomolo kamano Beatrice wacho ni musika achanya kuramga jwan kwa kamano to enero kamano madonga nya kuom kete mane chenro mar chuny onagi TV adundo jaluo nya kuramga jwan wacho kacha ni na great footballer ne fans magi kawuono support man kono wan gi Senegal lo France Senegal lo France yeah. Wabet what's up bet Senegal Senegal last time they met France Senegal no go makawuono Senegal lo France Senegal for go we are Africa and Africa is our business we have to support our African teams. Ko kamano kuram gajwang mane tai channel enan Steve James aka nyakwar nyaronyi wanero kamano kum kete channel machuny nagi TV orom kacha odichieng makiny oritu masane. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi.
Ma en duond onagi.